Watika ni weche mag tuke ni jatend migawo mar tuke Salim Mvurya osingo ni gedo mar alap tuke ma Migori ma igero kod omenda maromo milion 700 dhi rumo e thuolo mar dweche 12 kaka yande ochan. Opuoyo tend kaunti ma Migori kuom tudruok makare kod piny owacho mamalo mar neno ni ogere e rang'iny mawinjore. Alap mar tuke ma Migori magedo mar dhi nyime achiel kuom chenrogo mag dongruok ma itimo kod piny owacho mamalo kawo tende kod piny owacho mag kaunti ma Migori ka itiyo kod omenda maromo milion 700. Alap ni achiel kuom chenrogo mag dongruok ma jatend piny Kenya William Ruto ne osingo ne oganda e kaunti ma Migori e kinde mokalo. Ka otiek gedo mar alap ni dwe mar 6 mar higa manyien, alap ni dhi ting'o oganda maromo 10,000 ka benigene koro dhi bero wechego mag tuke e kaunti ma Migori. It's a project that His Excellency the President promised, and that promise is being delivered. Program mar gero stadium ni ne en program mar county, to wan kaka county government ne ok wan gi siling kata omenda moromo. Ne waparo ma watudore gi wabunge waduto ma Migori County kotelnegi gi Junet Sheikh Nur Mohammed mane wadhir president ma wuoyo gi president ma president oyie. As the Luo community, we have been in several relationship politically, but none of them has ever given us project like the William Samoei Ruto. Jatend migawo no matuke pachuka Salim Mvurya mane oten kod gavana ma Migori Ocheleako kod jotelo mamoko e kinde limbe mare alabni ma Migori mar ng'iyo kaka gedo koro dhi nyime ne owacho ni gedo mar chopo 40% kendo dhi tieke e kinde mar dweche 12. That the work that is going on here is in good progress, now at 40%, and we'll continue to monitor to make sure that the timelines of 12 months or less can be achieved. Continue planning for such facilities, will continue availing resources, will continue availing land. This particular stadium, the local fabrication and design is being done and supervision is being done by my government. Mvurya ne opuoyo tend kaunti ma Migori kuom neno ni gedo mar alapni koro tim e rang'iny mowinjore. And I also want to thank His Excellency the Governor here, because unlike other places, he has put this project also as part of the priority, because the engineers that are supervising on a daily basis are from the county government, and that signifies the partnership between the national and the county government. So jatend migawo ni bende ne owacho ni piny owacho mamalo ka otende kod piny owacho ma kaunti ma Migori bende dhi loso kuonde tiegruok mag were kata talanta ma oting'o adhula ka achiel kod mamoko. Migori is also at the center of talent development in our country, and this project will be a key, and it will play a pivotal role to ensure that we mobilize talents across this region. Gavana ma Migori Ocheleako ne owacho ni tend kaunti ma Migori oikore mar medo bero lep mamoko mag tuke e kaunti ma Migori mondo koro weche mag tuke koro jiw e kaunti ma Migori. Wan watimo tich manenore kendo wabro riwore gi sirkal mamalo e gik ma jo Migori dwaro. Wabro riwore kodgi e yore mang'eny mondo Migori ogerre. George Juma, Ramogi TV, Migori.